Arts and Sports Sciences kanyalo chako oting'o gik ma giluongo ni tracks mang'eny. Arts and Sports Sciences nyathi nyalo timo creative design, nyathi nyalo timo film production, nyathi nyalo timo gik mang'eny. But mokwongo okumino ni ka nyathi oyiero Arts and Sports Sciences, nyathi koyiero STEM kata nyathi koyiero Social Sciences, to mano kende gimodhi timo. Mana kaka e system manyokadho cha, iyudo ka CBE pod nitiere gi subjects 4 ma nyathi ochuno ni nyaka otim. Kata bedo notimo Arts and Sports Sciences, Social Sciences, STEM, nyathi pod nyaka dhi tim somo mar English, Kiswahili, Community Service Learning to gi Physical Education. Magi endi duto bende kopogore gi gigo ma odhi yiero e kind categories 3 ma sirikal oketogo. Magi endi duto bende pod subjects 4 mochunogi pod dhi determine gima nyathi nyalo timo kopogore gi gigo modhi yiero. Gigo modhi yiero en mana mondo miyo guide nyathi gi jonyuol kalure gi kuonde ma nyathi nyise tekone e wach mar somo. But nitiere subjects 4 ma pod ochuno ni nyaka otim. Erokamano, inyalo bende lerona wach mar kaka oket kidienje